tusaidie watu wote Kenya. Nyithindo manyiri maromade kosewito ngimagi e kaunti ma Migori e higani kagigolo iye kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth. Mana ka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Jumalero, jolony e weche mag chike wacho ni lokruok maduong' dwarore e chike ma otenore kod weche golo iye e kinde puonj bende onego bedni imiyo oganda malong'o. Kinde maromo dweche 4 osekalo, nyaka japuonje moro e kaunti ma Migori ne wito ngimane e kinde manogolo iye. Familia ma nyathini manyako ma endo wito ngimane ka entiere klas 10 e achiel kuom sikunde mag nyiri e kaunti ma Migori pod nitiere kod lit. Nokiko ne yedhe. Okwongo temo gi mar daktari go tapa nodhi otamore. Koro kang'eyo kata nyathini nochako dokire, ochako mede mar nyaluo. Koro ka nyathino otamore mako biro dala ka kare bo linga mogik chunyo tieno kata dagi okokono gimora moro ko wacho. Koro dagi dhi fwenyo mana chunyo tieno ka koro odang' ni adang'. Japuonje ni en achiel kuom ok tin nyiri adek ma osewito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde magigolo iye. Most of the people who go to these unsafe places for unsafe abortion, they are not free to disclose these facilities where they visit. Familia ma japuonje ni manowito ngimane wacho ni japuonje ni ne itemo golo ne iye klinik moro e sub county ma Wendo kod ng'atno maonge lony gino ma itudo kod tho mare. An bende kwayo ni kopo ni nitiere step manyalo luwo mondo ayud yo mayudo karatiro mar nyathina to diang' okonya. Nondo yango ni kata kinde manowito ngimane jonyuol wuon ok ni onge japuonje ni ne pek. Kata kamano lipot yango ni kama ne osome to chal ka gima ne onge ni nitie kod ich kendo ne oriko dhi e klinik. Nang'eyo ni an gi it kata kor gweng' ka winjo ni iye no nyocho pandore. Nyamrerwa ema nogolo bug chande onyise ni ogem bug manyiso ni nyamrerwa ni nong'eyo in coordination with the school ni nyathini ne nyathi manigi ich. Penjo maduong' en ni rang'o mane nyalo miyo japuonje ni mane oseting'o ich kuom dweche 5 ka okang' mar golo iye kendo wito ngimane. Moko kuom jokanyo riwruogno ma Women Collective Kenya ma osebiro ka koro puonjo oganda mondo koro kik gol iyegi e yono moko puodhi wacho ni aola ka achiel koluoro nyalo bedo ni japuonje ni ne ogolo iye. Nyithindagi an kod gi thuolo, gin kod thuolo. Koro okang'e gima notimre. Hakuwa anaishi na wazazi. Ni yule mtoto mwenye aliishi na nyanya na wazazi wakifanya kazi ya kutafuta nje. To ma japuonje ni kao kaligolo ich bendo osekelo penjo mathoth e ikruok mar utego mag thieth e reso jogo mogolo igi to dwaro thieth mapiyo piyo ma idendo kaka post abortion care. Watemo we puonjo mana community, where do we get good services mondo kiko wawit nyithindwa kaka kiko bed gi complications, like example for the sepsis ka gibiro at very late stages, where can we really get good treatment mondo gikony gi mapiyo mondo bed gi changi. Tuna support safe abortion. Safe abortion inaweza fanyika kwa njia mbalimbali. Kwanza kama mama mwenyewe ana maisha yake kwa hatarini, wale wanakuwa na shida ya fibroids, kulingana na ushauri wa daktari. Apisano matayo chendego mag Nyode County ma Migo Joseph Okide wachi thoth mine ma wito ngimagi kagolo iye chopo e utego mag thieth ka osedeko. And most cases when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility as amaber monyalo konyogi mondo giyud care mondo avoid any complication manyalo timore bang' before the unsafe abortion. Kada bed ni golo ich en tok chik e pacho kae kalwe kod chike ma pacho kae osekelo penjo kaachiel kod paro mathoth. Mayo osemiyo thoth jogo magolo iye time yor apanda kendo timo katiyo kod yedhe mag nyaluo kaachiel kod mago ma osiptal ma imiyogi kod jok monge lony. Martin Onyango riwruogno ma Center for Reproductive Rights wach ni tiere gik mathoth ma onego loke chike ma pacho kae ka otenore kod golo iye. That which the law allows should be available to the fullest extent to the entire population. One of the gaps is the blanket criminalization of abortion, as you find in the Penal Code, despite the progress in the 2010 Constitution. We still have a penal law that presumes that abortion is entirely unlawful, yet abortion has been protected as a fundamental right within certain parameters. Lipot manogol kod migawo mathieth e pacho kae e higa mag 2013
yango ni kuom mine maromo milion 2,850,346 mane omako iye, maromo milion 1,435,988 ne omako ich kok gi chano, ka kuom kwanni mane omako ich kok chano maromo 792,694 ne ogolo iye. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Upbet mayudore e kar dak